Kandaria manyakach chalo kawasudo en ni kaka yor duoko piny midhiero ma ikelo gi kethruok kor lwasi ma ikelo gi nyamburko matiyo kod mauta. Piny owacho oketo ayanga chike manyien mabiro jiwo tiyo kod nyamburko matiyo kod teko sitima. Migawo mar apaya gi wuodhe oyango ni kwan nyamburko matiyo gi sitima biro kadho mag nyamburko matiyo kod mauta ka ogik higa mar 2042. Lydia Okeyo nigi mathoth. Deputy Ambassador European Union. Piny owacho kawuono keto ayanga chike maget duoko piny kwan nyamburko matiyo gi mauta e pacho kaka yor duoko piny iro machido kor lwasi ma igolo gi nyamburko matiyo gi mauta. Chikno biro jiwo loso nyamburko matiyo gi stima e pacho ka, gino ma igeno ni biro bero ochumi mathurka. An import bill of $6 billion, $5-6 billion annually for petroleum, and that we can replace and use our own geothermal. You know, instead of just wasting away geothermal at night or wind at night when we are asleep, we can be using that free power to charge our vehicles. And therefore, it makes a lot of sense for our economic development to basically adopt EV and run with it. Our vision is, of course, to be a leader in electric mobility transition, not only in this country, but it's in Africa. And how we want to do this is to create a path of putting up a sustainable and equitable transportation system powered by e-mobility. Migawo mar apaya kod wuodhe oyango ne gibiro chugo aput mabiro keto chik manyien no e tim aput ma ibiro chwoe kom gi jatend migawo mar apaya kod wuodhe, kendo biro ting'o jokanyo moya migawo mar teko, tend kor gwenge kod joket mwandu e sekta no, okang' ma igeno ni biro duoko piny mauta ma ikele thurka. So I think from an investment perspective, EVs basically on the value chain have contributed to more than 300 million investments in the country. And with this launch, we see a significant increase in investment. This gives confidence to our investors to keep on investing in the country. Jokanyo sekta mar nyamburko rwako chik manyien no ka koro gikwa piny owacho mondo kas chenro mar kete tim chik no kaka yor bero kor lwasi kendo gero sekta mar nyamburko ma iloso thurka. Why would we want to be bringing a 6-7-year-old vehicle that is already beginning to smoke and that has been retired in one economy into our country when the cost of EVs are coming down? So we'll work on that together within the various technical working groups. Kaka yor jiwo tiyo gi nyamburko mag teko stima e pacho ka, piny owacho yango ni gibiro nywando kit nyamburko matiyo gi teko stima e nyamburko mag piny owacho. E wi mano, Sirkal oketo ayanga namba manyien kata namba plate mar nyamburko man gi rangi maralum ma nyamburko ma iloso manyien matiyo gi stima biro tiyo godo. Ponono ni weg nyamburko matiyo gi teko stima dwaro loko namba margi kendo yudo maralum no gibiro chulo siling 3,000. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.